Jopiny bedo wacho ni ka doho wasebedo kata mana kwa nyiso gi ni doho maduong' mogik nitiere gi ndalo 14 mar mondo mi giyal buche ahinya motenre kod ng'ur ma bende nochwala ndalo 14 to gineno nyaka sani onge gimoro amora ma bende timore nikech kaka pile wabiro bedo kwa kilo ni achiel kachiel mana kaka wakili Charles Ouma nyakora Mgejwang' osilando ni chieng' tarik 22 ma en chieng' wuok tich ma bende ne ochwala bura mar ng'ur doho maduong' mogik e pacho ka jok ma bende ne odonjne gi godo nego bed ni duoko bura makamano e kind thuolo mar ndalo 4 mana kaka wakili Charles Ouma no selero makoro nyiso ni chieng' tarik 27 mar dwe ni duoko mar ji mane odonjne gi godo nego bed ni ichwalo e nyim doho maduong' mogik ma pacho kaendi makoro nyiso ni chieng' tarik 28 dwe mar 8 nego bed ni duoko makamago ipedho ayanga e doho mar mondo mi joma ne odonjne gi joma nodonjo ne joma karamna kweth mamoko e doho koro ipedho mar mondo mi ochak winjade bura makamano chieng' tarik 30 duoko mar doho e wi kwayo makende romo gi doho gi jobura duto koro manyiso ni mane makoro bura nego bed ni koro chakore gima gi dho ngere wacho ni respondents petition